Mar Islam odiochieng' ma kawuono ochokore kanyakla e kuonde lamo mopogore opogore mar dhialo odiochieng' mar Eid ul Adha e kaunti ma Mombasa. Nyasi ma kamano idhialo e pap ma Tononoka kod Masjid Hulthum. Jadolo maduong' mar jo-Islam Abdullahi Hussein, ma bende en achiel kuom joma ne ochopo e nyasi mar alam e pap ma Tononoka, ojiwo jo-Islam mondo oti gi thuolo ni mar konyo jogo maonge kod nyalo kendo dak gi kwe kaka anyuola achiel. E kindego jo ohala mag jamni bende oseyo piny owacho kuom kit ngima kod nengo mamalo ma giyudogo chiaye. Waislamu wote ni kitu kimoja, na hizi ikhtilafu ni jambo ambalo linaweza kutokea katika masaili ya kielimu. Watu wanaweza kukosana, huyu akawa na rai hii na yule mwingine, lakini udogo wetu unabaki pale pale, wala huondoki. Is that there's a finance bill that is being discussed, which is ni mambo ya ushuru kwa mwananchi that is likely to close very many businesses in Kenya, and therefore haya ni mambo ya kuzungumzwa kwa makini na kwa kina na kwa umoja. Watu watoke katika kivuli cha chama cha mimi I am UDA, and therefore I must fully support the agenda of the party leader of your party. No. This one, as a representative of the people, you must listen to the voices of the people and go to parliament and debate on behalf and for the interest of the people. And therefore we are calling upon the other leaders, just come to the table. Priority is to consider what your people are feeling and your people are saying. Tunashukuru Mungu kuna ndugu zetu Waislamu ambao wamejitokeza kununua na kugawanyiza hizi mifugo, lakini kusema kweli hali ya uchumi mwananchi ni ngumu sana ku afford shilingi 8,000 sasa kununua mbuzi. Mwenyezi Mungu ametufanikia, tumenunua na mbuzi na 7,000, 8,000, mwaka huu ni shilingi 15,000.